Bende jatend migao no mano Kipchumba Murkomen osingo mar keto kenge mag kedo kod nok mar arita e alwora ma Nyanza. Murkomen manoromo kod apisas mag arita mopogore e kaunti ma Kisii e romo mar jukwaa la usalama olero ni gwenge mag Nyanza ni kod achudhe maketo ngima oganda kamarach kamoting'o riwruoge mag jonjore masiko mienjo gi nyinge mopogore. Joriemb apiko moko matiyo kod apiko e weche mag kuo kod bambo nyithindo matindo kaachiel kod tiyo asasa kod yedhe mamero ji. Murkomen okwayo ruodhi kanyakla kod jotend siasa mondo nywak obila lwedo e kedo kod njore kendo nyayo chumi mag gwenge makamago. Jukwaa la Kisii wale maafisa ambao wameandamana na We want to also, the third issue that is of great concern here is defilement. This is a problem across, it's heavy on the western side where we had passed Jukwaa la Usalama the other week, and this week from yesterday in Migori and now here, it's also evident that it is a big problem in this place. We want the NTSA to work together with the relevant authorities in county and national government to license the border circles and to regulate and punish those who are involved in criminal activities. All these gangs are being dismantled by the security teams across, and I'm happy with the work that the security team is doing. We have Sungu Sungu here, Chingororo,